Wach odiochieng' makoro ne wago mbaka weche giki mag thieth moloyo chutho e Kisumu County. Director mar weche mag Public Health migosi Fred ngawacha Fred Olwach live. Ng'eyo ni Fred inyalo bago nying ng'ato mar ariyo. Ogo mbaka weche giki mag Covid. Wantiere kar kanye kwan chal nade ang'o ma Kisumu oseketo manyien moloyo chutho gige ko bende ka ing'iyo mbele nyime kar kacha chande Kisumu biro chal nade. Asto japiny bende osewinjo duond sirikal mag luwo chike mag Covid-19 koso japiny pod ok owinjo wach. Kadhi maber nyaka gigo erokamano ne japiny, to kadhi marach bende nyaka wach kuonde giko ma lokruok onego bedie kaachiel kod moko mathoth mokalo. Sani eri matatu chako ting'o ji ka opong'. Ginene nade ka Kisumu ma eri nyalo keto Kisumu midhiero koso gimoro amora pod nitiere kare. Nyinga en Haron Otieno machiegni kuku mar wach e chenro mari achiel kendo abire tipo miluongo ni Lolwe TV. Gini en marwa to nikech maeri ema piny onagi neno. Migosi Fred idhi nade jaduong'? Adhi maber. Ndalo mang'eny isebedo nade? Wantiere kwa temo. Yes. Wadach. Kisumu County dhi nade kitudo kod Covid-19? Aparo ni Kisumu County koro to wadhi maber. Kaluwore gi chien kacha cha nyo Covid odwa ng'eny ahinya kabisa. Ka wacho ni wachiegni atamalo 28.9 mantiere atamalo 29 chien kanyo dwe mar auchiel chak dwe mar auchiel to wasethuthni kode mane waduoke magi sama wuok kodi ni wan atamalo 3.9 kilose atamalo 29 mana atamalo mar jo Kisumu mantiere kod tuo koso gima kizungu luongo ni positivity rate en atamalo 29 marang'o mano positivity rate tiende ni jogo manopimi manwayudo kane nigi Covid ndalo yes ne romo atamalo 28.9 masani koro oduogo nyaka di oduogo sani nyaka atamalo 3.9 en olwar piny gi ma atamalo 25 gi bathe kamano. Come in terms of achne kwan chalo nade gi sama wuoyo kodi ni wang'iyo nyaka ne corona chakre wasepimo dhano 61,000 to wi mae 61,000 yes koro jo duto te mosebedo gi corona en ji 6,000 yes 380 to gi sama wuoyo kodi ni yes dhano man gi corona sani odok piny wan mana gi dhano 53 tiende ni dhano 38 ni e gwenge mano ni home based isolation care yes then dhano 15 ema ni osiptal. Ng'ato biro penjo migosi Fred nito seche ma ilose kwan mar joma ni kode chien kacha chande joma ni kode kor gweng' nieri waloso e jo population mar Kisumu County te yes magi kende jok mantiere kod Covid koso waloso e chichi gi ng'ato wacho ni achichi ni Lolwe TV ka untiere kod Covid ji makama koro pimo jogi kike yudo koso entire population wacho ni mass testing to gol ni jogi kende mantiere godo e Kisumu County mangima. Wasebedo ka watimo gimno targeted yes mass testing yes tiende ni dhano achiel mabiro pimore kwaneno ka gweng' moro en 2-3 moko yes obedo gi corona yes to wadhiga waluoro area no to wapimo jogo mane kanyo te kae wang'iyo ni to ji adi wuok positive koro kwang'iyo mano to waneno ka odok sana yes ma dhano mabiro sani pimore ka tuo kata mwachichgo twapimo yes odok piny kabisa to mwasepimo kuom jo mwasepimo yes kuom wik achiel mokalo wasepimo dhano chiegni dhano 500 tiyudo ka wi dhano 500 manopimigi iyudo ka joma yudo tuoni kaka for the last 1 week ne mana dhano 32. Adona bikodi in terms of sub counties mawa ni chal nade to kapok abiro kanyero ineno nade kane wachako chien jo higni adi mane ng'eny ahinya mayudo kod Covid-19 to sani jo higni adi ma kod thoro yudo kode e Kisumu County mangima lokruok pod ok obet ahinya kane wang'iyo ndalo mane wapimo chenye noyudo ka dhano manie kind higni 25 kod 35 yes ne yude mang'eny to kata sani pod jogo ma wan go ma nigi tuoni kwang'iyogi pod wayudo ka jogo matindo mawuok kind higa 20 kanyo nyaka 35
podi namba gi bedo malo. Gin pod ging'eny. Gin ma pod ging'eny. Ne pani jomoti nyalo bedo mang'eny. Jomoti to tin. En mana ni kodhi korka jogo ma osewewa. Kaka sani nyaka nwachak wach korona chakre, dhano 280 mosenindo. Kisumu County nyaka ne korona chakre. Yes. To kidhi ng'iyo namba ni, atamalo 35 gin jogo ma hikgi 60 kadhi mbele. Otera penjo moro migosi Fred, ni to in terms of kwan e sub counties mawa, wachal nadi e ka obi ka sub county marach mogik weche ma Covid Kisumu? Nyaka nene nyaka Covid chakre nyaka kawuono. Sub county man ka Covid mang'eny ahinya en ga Kisumu Central. Kama wantie ni. Yes. Mae bedo nikech en town kendo dhano mang'eny odaka. Dhano bende biro timo biashara gi mopogore opogore. Koro en kama ji ng'enye. Koro dhano bende kikore. Koro en moyudo kaka ng'enyne en ma obedo kata malo mang'eny mag jogi manigi tuoni. Kata kam samoro en kata malo 50, samoro en kata malo 70 mar jogo manigi Covid. To ng'eny en ga mana kata malo 70. Kiyudo cases mathin tiyudo ka Kisumu West bino bedo go, Nyando bedo go, Kisumu East, to gi Sembe bedo ga matin. Lakini chopo kamoro ma Sembe no bende nwaneno kaidho mwaringo wadhi wadino kanyo, kaka wadino to wapimo, wado jogo matut waketo kando, to wageng'o jomoko gi to waketo gik mageng'o tuo mar corona, to bende wadhi ane maber. Luoro mako ng'ato migosi Fred, dayo ma winji sani kata manini kantiere Seme, openjo ni ang'o momiyo seche moko Seme no dhi malo ma kendo dwa hewo Kisumu Central, to ng'ato paro ni town ma samoro challenges nitiere kapok ng'en to ang'o momiyo Central town ema samoro gidhi malo ahinya. Ere kaka Seme no biro malo ng'ikruok samoro biro kar kanyo? Gima notimore ne en kaka sama walando, to wawacho ni Seme onge go namba ne ni piny. Koro jopiny nodhi ochayo mogalo ni kuro corona onge. Koro yudo ka jomoko yudo timo dak Seme lakini gitie town ka. Koro yudo ka ng'acho akucha to biro tie town to dok dala. Odhi ogamo tuoni kodok to dok adoka e ode, obet abeta gi joge, to joge gi be yudo tuoni, to duka en achiel, chiro en achiel, to gidhi giyudo tuoni. Yudo ka kucha bende pod yudo kata ka jamni chiro gi pod ne ji use. Iwinjo? Koro magi gik ma wayudo kaka gi interact, dhano dhi romo mopogore opogore, jomoko a town to dok kucha. Emono wayudo ka jogi koro ne tuoni dhi yudogi. Ma king'iyo ne wakawo hatua matek kabisa. Ma kiwinjo nitie kata chiche manwa loro kuond mang'eny. Kendo ne wadhi mwageng'o ne ji ma wa make sure ni tuono nodok. Penjo ni ang'o momiyo Kisumu Central kwan mare medo dhi malo? Gisani to dok piny. Ang'o momiyo pod oyombo sub counties mamoko? Ma wacho ni chande. Ji interact ka ahinya. Ineno ka nitie gigo mamiyo corona landore, gin kuond moko kaka bache, mtokni, ineno kuonde gawa. Ng'eny gigi mane town ka. Ji town ka bende ma ji a oko to bire. Moko a kata counties mamoko manigi tuoni mani malo. Sama mae timore, jogi nyaka rad gi jowa manie town ka. Emomiyo jogi ang' noyud tuoni mang'eny. Ema kelo penjo moro migosi Fred, ni ang'o momiyo umbeko tol e kuonde ma dhano toye ngona kata kuonde michame nyadhi, to urido tol kama samoro liel nitie gi ng'ato, ka waweyo kanisa mane ywak mane piny mangima, mane Kenya mangima. Ok ang'eyo kod ng'at matiyo kod amuna, to ka samoro isedhi kuonde imadhe amuna kata mikwote kal, tiyudo ka dhano nyorore, to ng'at cha kosechwado nyapelelene moro achiel, to en koro mask onge godo, obedo machiegni gi ng'ato, gik moko kethore te kata wegi. Ang'o miyo urido tol ahinya e kuonde mamoko to kuonde pelele to weyo? Kuonde mag pelele go nitiere protocol kata chike manotigo e yawogi. En mana ni yudo ka japiny ok luwore ga gi chik ng'enyne. To ka giluwo chike gi kaka idwaro nopang kombe, to wan gadiera ni ok onego bedi ni ji dhi yudo ang'ono tuoni. En mana ni dhano koro
ok giluw chik emomiyo an gidhi gi radio king'eni watiyo mana gi chik mar Kenya kogol chik to chik ne mwaluwo koro nwayudo ni iyudo kata mana kuonde math gin mana godiochieng' winjo kata thum manigoya sasa chande bedo ng'en wachungo koro yudo ka gima wang'eyo ni interactions bedo matin no ka koro abet kodi ka 1 meter nitie kaka kuon go bende wadwaro 1 meter obedi koro hiyie wan gadiera ni chike mwaketo kanyo oromo geng'o tuo mar korona en ni jo piny chayo ga chike kendo ketho mane shida ema dwa kela penyo mochi Kisumu County bineno ka japiny osekawo message nieri moneno ni covid en gima wan godo gima hinyowa wachak ritre gi wan koso pod irito piny owacho mondo bi okaw okang' mare. Gima nyalo wacho ni sani kaka ng'eyo japiny osekawo wach mar korona matek kendo korona nitie kiwuok oko ka idhiro ka giketo mask japiny osekawo wach mar korona matek ahinya kendo kiwuok oko ka tiboneno ka gikawo masks ma giketo kuomgi en adieri koso ka adieri mano wach mowacho kod migosi Fred Oluoch ma en director mar weche gi mag ngima e Kisumu County kaeri. Ang'o momiyo geche moko pod idhi nyano ka nitiere jogi kuma ok orwako mask ang'o momiyo polise mako ji to ichokogi kamoro achiel to ifundogi ka telo mar migosi Fred to ng'eyo ni sani iri japiny oseluwo chik ang'o ma gitimore joluo police kata ja public health timo ne enforcement tiende ni kiketho chik ka ok iti gi mask to ikonyo mer kethe ka ang' nomaki to komaki to nyaka ang' noteri mane sel owinjore koro ji mang'eny to luwo chike mar korona kendo gitiyo gi mask lakini tama nyaka bede tama matin gi ema nyaka maki matere iye kata to med fundgi to kati teri nikech in iwuon idwaro ni dhi kuro kapo ni ok idwa ni korona omaki adier mangima ni berni to nyaka iti gi mask nyaka iluw chike mag korona to kisekoso luwogi to kang' nadhi tamo polis ni we mako ng'ama okoso badi yarore nyaka kanye badi chopo nyaka sel ming'i ni to samonti ng'at moro wuod jon moro manoko maki nikech wach mar mask to kete sel kacha ni mask onge dhano nyoro nyalo tuo nieri badi chopo kuno wadhi gande cheko selgo mabende wa fumigate gi wa disinfect watero chemical mwago iye kanyo to king'eni wan to tijwa en mana enforcing kose maki moteri e sel to kan judge kata jayalji ok ang'e dira manotimore gima ng'eyo nomaki iketho chike to sama jogo be mako ga ji moketho chike korona gin kaka jo public health isiro paro mar mondo mtokni koro ting' ji te full kosino ni sani podi matin kilose lo Kisumu County ka dwaro mara na wuon to dine ok ayaw lakini dwaro mar serikal ema bedo dwaro mara. Kisumu County quote unquote osewacho ni dhano osebedo kago sekta mar thieth ni osego weche mag ambulance ma onge weche mag osiptende ma onge yedhe weche mag kuonde covid ma kitanda nitiere mungulu kitende ni bende matin bintie lokruok moro amora ma usetimo munyalo wacho ni oyo nwawinjo ywak mar japiny watimo kama koso onge gima osetimore. Hold that thought live chenro mari mar Kuku Mar Wach migosi Fred Oluoch director mar weche gi mag thieth e Kisumu County mangima onyisa ni Haron wasetemo ndi kendo japiny osekawo njiri ni dhi godo kata kama nitiere moko matin ma pod gin tama to mana kaka ng'or bende kiyiero nyaka itambo lew malo mago nitiere live chenro mari mar Kuku Mar Wach. Live chenro mari mar Kuku Mar Wach migosi Fred Oluoch sasa mwakele tingino go mbaka weche giki mag thieth e Kisumu County iwacho ni gisebedo ka Kisumu County re chien weche giki mag thieth sani lokruok nitiere koso onge live e Kuku Mar Wach tenda nyaka chop sani re nitiere ywak mosebedo mathoth ahinya wan kaka jo fwambo gi keyo osewach ni ogoyo Kisumu County bende waseywak ni goyowa nitiere gik ma ywak mathoth manosega bedo e Kisumu County usewinjo ywak mar japiny te lokruok mosetimo wachiko ga itwa radio
kata gi kuonde ma japiny wuoye ni mar tijwa en South japiny. Nitiere ywak mondo wasewinjo to gi sama wuoyo kodi ni wasetimo mang'eny kendo waseketo lokruok. Kidhi kata mana osiptal mar Rufaa ma Jaramogi ibo yudo kata mana COVID center marwa mwatiyo gi telemedicine. Tiende ni daktari nyalo neni e tablet ne kata mana Nairobi to neni oxygen, high flow oxygen waketo machine kanyo kamore de lalle kede mapiyo ni kata Nairobi ineni nadi te Nairobi wan gi en gi machalo machine tiende waketo chalo kaka CCTV ma daktari maduong' kamoro nitie kamera moro muketo mamenyo jatuo tudre gi ma daktari nyalo neno gi kuma entie. To daktari manie ward ni nyalo wuoyo kode kama entie cha. Koro tiende ni okwa expose okodhi ni onyalo bet but jatuo cha ma kamoro do yud go rang'ono tuo. Mana seche go jatuo we kende kosti ng'at moro be nitie machiegni gi jatuo. Nitie dakteche mani kode iye ka. To nitie daktari miloni consultant be noluong to kamoro hike mang'eny koro kwadwa nwa expose ang'ono e COVID. Koro nyalo tudore gi daktari manie ward gi mothiedh jatuo ni makata en mana Nairobi kata en mana Kisumu ka to kochuno nyaka odhi e ward lakini oneno jatuo kendo ginyalo wuoyo gi daktari manie iye ka mobeno ne jatuo no kaka chalo. Mar ariyo nitie gik moko kaka oxygen. Ni neno ka sani wagero oxygen plant malich ahinya chako tich beno dhi chako tich wigni to kichang'e ni poko chako tich lakini en mo sani en makoro dhi bedo maduong' mohingo kata manitiere kae nimar ogolo oxygen 600 liters 600 e dakika achiel. Koro kwariwo gi manyo ogolo oxygen liters 375 ok ni koro wahao mana liters 1000 per minute. Mano to gi oxygen liquid oxygen tanks ne kanyadi ariyo mano Jaramogi kende. Kidhi district Kisumu County for Hospital wakete liquid oxygen tank kanyo makoro ting'o kata mana kemlo ni call center marwa. Call center wano odhi nitie kaka connect oriwe gi ambulance waduto te. Call center kama jotuo goye ga simu chande kama igoye simu no. Kanyo namba uni ya ndalo moko nokodonji sani otiyo. Nona boro nono 720 5 simba kada time mano tiyo 24/7 tiende ni seche te otieno kata odiechieng'. Kanyo sani waketo the machine ma oriwore otudore kod ambulances wa ma wanyaneno kama ambulance ochung'e to gi mafuta manie iye. Koro tiende ni sami yor lony manyaka wuono ni yor lony manyasani masama ng'acha go simu e call center kacha ng'acha winjo mana kama entie nikech ambulance wakawa connect gi GPRS onena ambulance wale ni mos moni matene dana moro winji kantire nyakach kata nene kantire nyakach ng'ato nitiere bende seme chotum piny akado tiri ng'ata be nini chotum boda mar Karachuonyo to kod Homa Bay Kisumu County. Openjo ni ambulance wuok nyakach biro Kisumu. Unuonge kanyo. Waonge kanyo. Unyalo ng'eyo ni ambulance kama oting'o ji adi wanene makama. Wanene dhok waketo negi kamera koro kwadhi ng'e jomo ting'o. Lakini wang'eyo noringo owuok nyakach obiro Kisumu osechopo Ahero Junction to en gi fuel maromo kama. Walos ambulance mage ti Kisumu kelo manyien koso mwaneno pile maringo Kisumu kage. Nitie manyien wan wamedo to nitie machon mane nitie. Ng'e ambulance wako sani oromo 24. Uringi 24 ambulance account mago manyien manogemi to gi machon manitie ka koro total te romo 24. To ambulance gi duto te ema wa connect gi ma wanyalo monitor gi call center. Wang'iyo location kama entie to gi mo manie iye. Tiende ni ka ng'ato tuo to ne yombe to wang'iyo mana ni to ambulance mani machiegni kode en ma Masogo en ma Nyang'oma koso en ma Muhoroni. Koro seche ma ng'ato tuo e kor gweng'
tago simo e call center chande kigoyo takwayo ambulance yes. Koro kubo ng'isa ni to an kanye asumisa uskan mane machiegni kanye uskan mane chiegni kodi kanyo yes. En mano wadwaro na ambulance kawi mane ang'ono e hospital dispensary ma in go buti kanyo to kosetere dispensary kanyo yes. Ambulance ringo biro kawi kanyo waneno kama entie yes. To gi mama ne because Fred magi mosetimo kuom thuolo marom nadi kose en mana a campaign tool mondo lomb wang' ja Kisumu nen kare to kuburo sustain gini ok en campaign tool yes. En gima ne nitiere e referral plan marwa mane gavana emotelo ne mokonwa ni gima dwaro chalo kama yes. Adwaro ni nyamrerwa gi japiny community yes. Gi ja community health worker yes. Nyaka bed connected gi hospital through ambulance and gima nyalo connect wa nyaka bed call center. Yena penjo ma eri gi dombogo sustainability aspect mar ginieri ubro time nyaka chieng' ibro time nyaka chieng' ichulo pesa di mondo mi ambulance ogol ng'ato makel hospital wachiwo nono free of charge ok charge ichiwo nono mana kaka malo mar Kisumu county wacho ni sani gichiwo thieth ne mar COVID-19 nono ambulance bende ringo nono ma onge chudo kata achiel en adiri koso ka adiri in mineno tipo ni eri in misebedo matuo in misetiyo kod ambulance mag gi inyatudi koro bende Facebook page marwa Lolwe TV mondo be nyiso ni to gin adiri koso magi ko gin adiri gik mawacho kod director migosi Fred Oloch thieth mar jo COVID donj kodwa e isolation centers mau donj kodwa kuond mithiedhe ji Russia gini untiere gotendni moromo be nitie gik matimore kanyo makare wantie kod otendni ma waparo ni ka wang'iyo rate ma dhano yudo go tuo mar corona nyalo romo konyowa maber kabisa. Ing'e ni kata Russia kanyo kende wan go tanda moingo 100. Ing'e ni wan gi centers ariyo kanyo wan gi mai hospital ka yes to nitie ma no wagero mwaketo kondele koro mago oduto te kende oingo otanda 100 to gin kamoro adi achiel bitiche moro manusewacho ni COVID nobiro kata kwan nobiro malo monyoro ma samoro uriembo jotuo moko kata wacho ni koro kwanyal kawo moingo ma neni wasebedo gi challenge ilago nitie kama ni yudo ka jotuo mane yudo COVID ne ng'eny kabisa yudo ka ne obedo mang'eny kabisa ka dwe mar 6 ne gi ng'eny kabisa koro COVID ok en ni otanda ok otanda no nyaka bed gi oxygen moromo iman yes koro yudo ka jotuo kata kowe magwa ma Kisumu jotuo ne ai counties mamoko Vihiga Kakamega Homa Bay moko Migori ng'ato ka ng'ato dhi mana kama oyiero ni mari ng'e maber ni wan mon gi jolony mang'eny maber kaka kae Kakamega ok nyalo wan nikech karwa kae ni malo mar Kakamega lakini jotuo moko sere kowuok Kisumu kadhi thieth Kakamega ing'e ni dwaro ma jatuo to ok inyal geng'o nikech ok ong'eyo adiera mani kanyo lakini adiera manitie en ni karwa ka ing'e maber ni nyaka nene en kama osebedo ga referral mar Western Kenya koweyo nitie mana kuonde adek manyalo hinge en Moi to gi Moi referral to gi Kenneth winjo mago e kuond ma niga malo ne lakini gisani yes karwa kae maber wan gi jolony mang'eny kabisa koro kopogre koda ka gi jolony pok inyiso kwan gi to koda ka gi weche gi mag oxygen mabendo chako dogo medo moro kendo to kod weche mag ambulance bendo wacho ni sani uketo tiyo gi lony manyaka wuono ang'o kendo musetimo e sector mar thieth e Kisumu county ma ng'at mane nyalo koni mae timore to gibe ginyalo confirm kaka jopiny wasetimo gigo mang'eny adwa na koni ni kata mana sani kiwuok kae midonjo e district hospital kanyo ibodo kama maternity ma wagero kanyo en maternity ma nyasani kendo manyien mokete mashinde ma nyasani kendo mine dhi kanyo gikonyore mo gichulo kata ng'o kata siling kidhiye sama meji ywak ne chulo hospital anyway mana bro bide bani yes pod med lero gi kumero ok chule kowe mano wan gi sub counties mamoko kata kidhi Seme Kombewa nigi theater mare
ma kanyuol obiro marach to theater ni kanyang ng'ato. Kidhi Moroni nigi theater mare, kanyuol obiro matiam kanyo. Kidhi Ahero theater mare nitie. Gi sama wuok kodini wagero theater machielo Nyakach County Hospital, wagero theater machielo Gita Sub County Hospital, wagero theater machielo Lumumba, moro nitie machula Imbo machiegni rumo, itimo na finishing. To malo Lumumba to koro wasetieko makoro wards emitieko. Aparo kidhi Lumumba Hospital ng'eny ji awinjo kata kakalo giwacho ni mano private, mano hospital sirikal mogeri gi Professor Anyang' Nyong'o. Winjo mano? Yes. Japiny bende waketo ne thieth ma accessible, tiende ni ginyalo yudo. Yes. Ne gichulo. To county through governor Marwa, yes, Professor Anyang' Nyong'o ne Marwa Solidarity Insurance Scheme. Matiende ni jogo ma ok nigi nyalo manyalo chulo NHF margi, county no chulo negi kendo kawogi ma chulo negi. Jogi dhi osiptende wa kendo pesa no kaka wachulo jo NHF, ka ng'ato thiedhi to NHF bende choko pesa no to chak duokonwa, kendo wanyalo ng'iewo yath kendwa gi pesa no kaka oluwore no. Wang'iewo yadhwa kendwa ma yath koro nitie kata mana jomani itero yedhe osiptal. Uchal jok moketo chenro makare to japiny modhi to neno gik mopogore. Wapenji Kizungu, where is the disconnect? Kamoro japiny kia gima nitie kata information ema kamoro kodhi thiedha to kwaya pesa. Do japiny onge no kwaya pesa? Kokwayi pesa, yes, to nyaka ing'e ni ka in gi insurance, yes, to konego bed nang'ono ichaji. Ka in gi NHIF, yes, matiyo, yes, to konego kwayi pesa. To ka ionge NHIF, to koro nyaka ichule. Winjore, hey, no the future mar sector mathieth e Kisumu County kachiel koda gi ng'ikruok mapod nitiere ma ukedo godo mondo mi utieki. Kalure gi kama wantie sani, aparo ni anyalo ko maonge luor, anyalo wacho maonge luoro ni sector mar thieth ma Kisumu dhi bedo maber ahinya moingo kama wasechopeni. To kata kama waaye bende wasea gi sama wuok kodini wachung' motegno kendo japiny yudo thieth kalure gi kaka nyo insurance bende nogemi nwamedo jomoko kendo koweyo 90,000 manochiwi ka nyo kendo county chako medo chulo ne jomoko another 90,000. Tiende ni jogi nyalo dhi yudo thieth to kaeto gitiyo gi NHIF margi, waduogo wayudo pesa no, wang'iewo go yath, wang'iewo go gik mag thieth ne japiny yudo thieth makare. Koro kaka wadhi mbele wan gadiera gi mpango ma wan go, kaka wasepango gi ambulances ma wan go. Sub county ka sub county nigi ambulance mok tin adek. Wan gi call center ma control gi. Japiny be nigi NHIF. Tiende ni thieth yudo makare to pesa no duogonwa, wachak wakete thieth ka ma ok wamanyo kuma chielo. Wach marimo gik thieth dhi maber. Akwayo jopiny ni wabed gi kwe kendo walure gi chike mag corona. Thieth marwa ma Kisumu waketo chenro makare kendo wachiwo thieth maber kabisa. Wakwa japiny nodhi osiptal oyud thieth, yien nitie, dakteche nitie. Wakwayo mana ni watem matek kabisa. Ka inyalo chulo NHIF, kaw NHIF ichuli mondo ka koro ibiro thieth to ok wakwayi nyaka igol ofuki. Wamiyi thieth to wadhi NHIF ma koro wachak wakwayo to duokonwa pesa no, wang'iewo go yien, wang'iewo go gik moko mitiyo go osiptal, to wadhi endelea to yudo thieth. Mine mapek yudo thieth nono, nyithindo yudo thieth nono. Wasetemo bero sekta mathieth e Kisumu County. Mago kweche na magoche mwacho kwa director mar weche mag ngima migosi Fred Oloch. Jo Swahili nogongero moro marina wachi ni gidholuo ni jakong'o
kata janyuo kong'o kopak ahinya to samoro nyalo kawo pi mit odhi omedi e kong'o chande. Kisumu County weche mag thieth ne rach ahinya. Wasebachogi e chenro dieri, wasekolo adieri maduk ma onge luoro wang' kata dewo wang' ng'ato. Moko kuomwa tinde sechegi kuma nosebwog ngimawa kaluwore koda ka gichung' e adieri mar wacho wechegi kuma richo mane timore e Kisumu County kaeri. Kata kamano gie sani kawuono wanyalo wacho gi chir ni lokruok nitiere kendo puoch gi pak e komi director kaachiel koda gi jomoko mantiere secretary mar thieth. An kaka Haron ne ikruok mar chenro ne nyocha na wuotho e secretary mar thieth molo chutho thiedho tuo niri mar COVID-19 ma Russia to kod kondele. Adieri tiere lokruok mane waneno e dho jotuo ma ok anyal luongo nying-gi, tanyalo kuot gik mane giwacho. En ni kama wantieni wayude ngima mopogore kod osiptal moko ne luongo nyingi mag ji giwegi mane gwacho ni seche moko denowegi madene githo. Wabed gi fwambo nero ma sama ber to nyalo koni ber, to karach bende wacho gi chir ne kacha rach mondo mitime lokruok. Nyinga en Haron Otieno John, ma en Kuku Mar Wach. Oriti.